nyaka nitiere chudo moro nyaka bedi, nikech mokwongo kaka koro an gi level na kama nitiere sani. Pod aya piano, to jower gi be owe tije gi kabiro. Kwa dhi wer kata liel. Donge sabun moro to nyaka bedi ma kata ka ng'ato dok ode. To doke kata mana gi sukari moro. Mano to nyaka bedi, nikech igolo ng'ato e programs ge ma en go, mondo udhi wer kode. Samoro udhi wer e liel gotieno te, ubete koyo. Kendo kiny the following day sami timo burial be pod un kanyo. Ng'eni ng'ani de be ni e ndala, do dhi ogo kata mali moro donge, oyudo sapa. To ma koro in kode, donge nyaka mich moro bedie. En winjruok kokalo kuoma gi wuon dala, kata wuon nyasi. En mana gimoro matin, mana ma ng'ato dok go e ot. Iwacho ni podho go e ot. Nikech kaka aneni Eva, tiende ni ibedo jawer kata igerori mondo mi ibed jawer e kiwango moro ma ina a brand ma inyalo luong gi ng'ata kata din moro amora, mok ni ibedo mana e kanisa nika. An gosiep na moro achiel iluongo ni Tabi Odanga. Kene ko watch kata koko watch tang no watch bang. Tabi wacho na ga pile. Build your brand. Build your brand. Ng'eni mano nitie kaka otemo yawo pacha. Ni kikawera wera e kanisa na kende. To be kikawera wera ni every time agolo pesa na kadhi go studio. Onego meni chopo samoro mabe studio no chulore kien. Ok ni koro salary na cha masika ng'iyo ni wang' ni ada golo wenda beach aiko pesa makama. Wang' ni ada dhi timo video aiko pesa makama. Onego beni the more mawer tabedo gi brand, to brand na ni nyalo chulo na studio. Kech golo wer expensive mana kaka sewacho. Koro jawer moro amora nyaki build brand, nyaki bed brand. Brand ni ema kisebet godo. Tibro chak luongi ni biwernwa ka, biwernwa ka, biwernwa ka. To kikula wiye kanisa ni kende. Tise donje YouTube kachacha idwa ni every time iket gima nyien, every time iket gima nyien, ok inyalre. Yes. Akene kanisa ni home church mari chalo nade, nikech gini chando ga jower gi pastors mang'eny kata jotend jo kanisa ni, nikech yudo ka koro samoro nengo bende usepango tich mabendo dhi wer, timbi bukori ni oluongi sindo. Aparo ni kiwuoyo gi pastor ni iwacho ne, nikech donge ben dhano. Iwacho ne ni pastor en kama. Gisani pok aneno pek kuom pastor na Reverend Emma Omondi. Ko watch tagone erokamano. En ga understanding. Awacho ne ga. En as long as ni wacho ne, to tich modong' chien panga. Koro gima nyalo nyiso jower, just make arrangement gi pastor ni. Ang'e ni moko to tij gi tek. Kendo moko bok dwar ni jawer mane kanisa ne dhi wer kama chielo. Oneno ne mae nying. Ok ang'e ga gima gineno, to ng'eny jower nigi problem no. Kata e band na kanyan gi nyiri moko ariyo ma oseywak na e wach no. Ni nitie kaka pastor mar kanisa gi okowe gi thuolo. To anatemo ga encourage nikech ing'eni wer ni chal mana gi pastor mabe yalo injili no. Kechembe ko odhi kama chielo yalo injili to winjo nitie kaka winjo ka lekne cha chopo. Jawer be chal kamano. Idwa ni iland injili ne oganda mathoth. Koro pastors kata samoro nitie mawinja kanyo. Waweuru jower thuolo. Jower oland injili. En mana injili, en mana lweny achiel mwagoyo. Kaka pastor chunge pulpit, wambe wachunge pulpit kwa yalo injili kokalo kuom wer. To gi sani pastor nato. Eva ng'eni une jombetre ma kanisa kata danga wach ni ambassadors ma kanisa, nikech anoga katie ugolo posters ni Sundays wadhi bedo kama, Sunday jayal madhialo kama to wan gi Eva. To chieng' muket poster mar Eva to kanisa opong'. Kanisa opong'. Sadaka ber. Sadaka be chokore maber. Sadaka be chokore maber. To sama Eva onge. Mano be nitie. Koro ineno kise brand ma wawacho cha. Kanye ma koro brand no koro chako tiye. Nitie joma inyalo kete poster to be okobi. Ka ji oneno ni jawer ni e poster kae, ji pong'o kanisa. Mano timre, kendo timre ga dira yie gi wachno. Yes.
ma uchalo jok makoro kelo luoro gi jodolo nikech unya baro kanisa kangi dhi kamano mano to adier jawer nyalo baro kanisa to ka in jawer moluong adier gi Nyasaye mondo iland injili sama iland injili cha injili onego kel kwe, injili onego kel riwruok, injili ok onego kel pogruok. Sama in jawer madwa lando injili kokalo kuom weto kanisa pogore ok ber. Yes. Kata kopogore to pogore no pogore e yo makare mokwe. Yo makwe nitiere ma ji duto mor godo. Ok makoro ji oke koni ji oke koni. Koro wada mondo wawuone koro ma brand mar Eva Atieno, building brand, the brand process. I like that. Nikech ano kwa wuoth ang'ino ka igo kenge mos the brand dongore nyisa ni to brand ne en lek mane ma bende samoro ngoro gi brand ni kata jawer mane kata mana jathum mane ma samoro neno to ino ka mori to idwani mondo ibede kiwango no. Brand mari kineno yani kineno ri Eva ineni kanye. Yes. Ineno ri nade. Aneno kadhi maber kendo gima temo ga lamo pile. Question no ipenjaga. To duoko machiwo ga Nyasaye mondo ti koda kaka en owuon emopango. Gimora amora kete lwet aketora e lwet Nyasaye. Emomiyo kaning'iyo kana chako ge kaka an sani. Nitiere pogruok nikech awera e lwet Nyasaye. To kochuno ni nyaka yier jawer ma adwa na kopi kata gombo mondo abed kaka en. Sarah K. Sarah K every Tuesday en gi gathering Nairobi kacha. Kendo ji dhi lemo, ji dhi adhia lemo. Band ben godo ma ose build brand. Maybe level no. Kopchuno ni nyaka duok ni jawer ma nyaka mang'iyo ni adwa na bed kaka en. To duto chutho Nyasaye mondo ti kuoma. An vessel mar Nyasaye. An agulu mar Nyasaye. Omed chweya kaka en owuon. Opango. Kamano. Ma target audience mari ma samori neno rika bende nesingene samori sele kwa Eva yawa ni samori ileko ni pongo Jomo Kenyatta lek go nitie kati pongo stadium lek go nitie lek go nitie kamano ma angoma kadhe timori ni to chieng' moro wachne yawa Nyasaye karine dier ma elam na mabende sagi bendo ka gomboga brand nikech wano kiwero wende mag dholuo iwero wende mag Kiswahili samoro bende iwero wende mag Kizungu nyiswa ne gimomiyo timo mix languages gintie jogo mabende koro gin Kizungu strictly jomoko bende wera mag dholuo gi kata mana mag Kiswahili but wane ni kichwado dholuo kone chwado Kizungu kone chwado soyo kone achwado gi te nikech gite gin gik mawinjo kendo understand gi kama beteni an gi fans ga winjo dhok go te. Koro kiwero dholuo ahinya ting'eni we jomoko oko. Kiwero Kiswahili ahinya to be dholuo bing'eni mit nikech kawuono wane adundo jaluo. To koro an achak wero Kisungu adundo jaluo kae. Dong nyaka wacha dhowa maber mondo awer dhowa maber mondo ji owinji. To gima nyalo wacho wer biro na gi yore mopogore. Nyoro kae an gi wer mar Kizungu mabenyo biro na. Luore gi kaka roho biro ni. Koro roho emosetelo na wero wendego gi dhok gote. Nikech ng'eni sama roho kelo ni wer. Kato kelo ni gada mana gi dho lang'o. Yani dhok mokelo ni godo no ema nyaka iwerego. Kitemo ni loke to kolokre. Mane gima aseneno nyaka nachak wer. Kata wer mana chako go mokwongo mar One God. Natemo loko gi dholuo. Ok lokre. Ok donji. Nyaki were mana gi dhok mobiro ni godo cha nikech obiro ni gi dhok mobiro ni godo no to biro ni gi tune to biro ni gi words koro mondo iloke ok yot yes ero kamano aneno ki wacho ni ok yowe chwado kacha dholuo chwado Kizungu kacha chwado Kiswahili kacha nikech audiences magi samoro pogore to brand mar Eva ne giseche gi wanyalo wacho nikech ng'eni wachoko local brand, national brand, international brand sani ineno ka bende koro your aim ineno kata ka samoro nikech sani koro apani wacho se kawuono luongi seme bende oseluonga te dhoudi moko mopogore gi oganda ma joluogi
Oseluonga kamwa Western. Asedhi Western. Michwado Injili Western maber kabisa. Machwado Injili Western kabisa. To gima yudo gi jo Western ni ging'e wende dholuo. Kichaka chaka tiyudo ka gidonje. Gihero wende dholuo. Wende dholuo dhok moko gi ohero wende dholuo. Kata ok giwinj words. Tiwinjo ka ng'ato wacho ni ogwedhore. Erokamano make mana gi kanyo wadadhi break matin kang waduogo to wadhi go mbaka ne to wan bende gi gik ma bende samoro gero brand kaka concerts gi bende in gi concert ma samoro bende digom no miyo idonje bende nitiere ka samoro kata mana concerts moko madongo dongo gi ma ineno kiluongo jothumbe moko to samoro iwe yoko to mano nyalo chalo nade kato wan bende gi jogo ma bende loso brand gi maber kabisa gigoro brand malo to brand olwar mago nitie koro dhi nyiso ni to brand mar Evane okenge mage kata masamoro mise mage ma bende iketo ne brand marini kata kidhi loko na nying mbele kata gima bende kore samoro in godo mbele kanyo makama gi kanyo wadadhi break matin kapok wadhi break to wan kandi gi ote ma bende wadwa somo kandi kan waduogo telo mar ariyo to bende wadhi ayama na live magwa Facebook page Chunyonagi TV, YouTube page Chunyonagi TV, TikTok Chunyonagi TV nyakoro mgejwang kama bende koro nyalo ornwa ote magi machuok to imoso kacha Eva to bende wadhi dhambele mae chenro kende moyie ni mondo mimose jatho winjo ni kaponi gima wacho no omulo chunyi tinyalo gwedhe haleluya gosenade kamano wan kage iluongo ni wuod ruoth wacho ni ber ndi and then Sami Baba wacho ni Sami Baba an PA Ben Otiende popularly known as Brother Bernard Ramogi TV Injili Kalo frequency mar Chunyonagi yudore nade erokamano maduong' ahinya wayudore inyalo dwa Facebook page all the social media manya ma Chunyonagi TV tidwa kanyo erokamano kata wacho Chunyonagi TV bed ka ing'eyo ni ngero moro wacho ni ya gima ber fwenyo mana ka osewuok elweti mano nyiso ni e kanisni wa mamoko jower wuok madhi kuonde moko kendo kuno giyude sulwe magirienye kamano gino sulwe magirienye seche go kaka kanisa cha neno berne to yudo ka chuny jower oseya e kanisa no chuth mano timore kendo ayie gi wachno kabisa ni jawer wuok kato de kanisa moro to kamodhe to ka koro rieny ma nikech ng'amodhi ire cha orwake gi chuny nono yie gi gimotimo ni koro miye opportunity mar wuok samoro kuma ne ntiere kanisa to ng'ani nodiye odiye ma kata kane oluonge chokruok moro to ni nyako kwae rusa kata ka ntiere gimoro e kanisa tiyudo ka omo jower moko to jawer to en go ka yani oko value koro kodhi yudo ng'amo value donge gire cha koro wuok to koro e gima Sami Bernard wacho ka Sami wacho ni akeno Evelyn Atieno kono host ni ya jawer kata jo band nigo kono host ni ya jawer kata jo band nigo nyaka chul chuny mar chiwo ema ji onge godo duto but kata jayalo ikoga bang' yalo koro jawer nyaka chul mana adier jower ok koga jayalo tiko jayalo dok dala koting'ore sawa ni jadolo wawe nade jadolo dok nago mamiye nyaka bahasha brown tano jayalo ok dwar ni gidhi kamoro nikech kucho idhi kowe malong'o moloyo kaka pasta ne jiwo wach chiwo and the second jawer nyalo dhi kamoro ma odar be chuth nikech hera moyudo kama nodhie wendo oloyo ne kamoyae Chunyonagi TV loves erokamano Chunyonagi TV and Evelyn sani in national brand because before the year ends you'll be live on Citizen. Amen. Chunyonagi TV and Evelyn Atieno idhi giwacho ni idhi rauka adhi rauka amen koka mano medikete mano Chunyonagi TV nyakoro mgajwang wadhi e weche magwala matin kang waduogo to wadhi go mbaka kacha ni mise mage ma bende koro Eva Atieno oketo ne brand kacha samoro bende idhi nyiso ni to mae brand medhi godo kosidhi loko nying mbele make mana gi kanyo wadhi break matin waduogo bang' sama chuo Anang'eyo jal matiyone kenda tiyone
ahinya koro mga juwan kamara mara mitira ka thuolo makende mar wakitelo no mar ariyo telo mar onagi kod ngolo kama bende wan kande ka achiel koda nyadendi ma bende koro yalo kokalo wer kendo ko timo kacha weche mag injili e yor puoch kod pak achiel kod dendo Jehova Nyasaye kod mga juwan iwinjo wer ma bende wer kanyo no mar miye duong iluonge ni Ang'eyo jal matiyo ne nyakoro mga juwan kidwa winjo werno maber kabisa dhi mana YouTube kacha imanyo kacha Eva Atieno Eva Atieno H Eva kata nyalo wacho ni Evach Eva Atieno imanye YouTube kacha koro ga jwange wacho video kacha ko wacho ne kacha gi 1.1 subscribers koro ne samu kacha to gibo kata mana 1.5 yawa amen oyudo 400 and above nikechunyo na TV kandi main adundu jaluo wan kandi mar gero jowetewa wagero nyiluo wagero ya wut luo wagero girwa omyo Eva Atieno ko biro kuno kanyo koro ga jwang gimonya lo konya godo mokwongo en subscribing a YouTube channel mar kacha ki subscribe ti share subscribe to kawer moro muri kacha ti share oyini bende nyalo download TV kacha maber kabisa to nyalo like ti wan gi copyrights mang'eny ng'ato setimo kacha ise inyagore gi golo wer gi bei mang'eny ti use cyber singa beach koro the best mwanyalo timo is kidhi YouTube kacha ti subscribe YouTube page Eva Atieno kata nyinyo ka wacho ne gin wende abiro gi sane donge koro nyalo winjo gi achiel kachiel then you can also share the same ne nyawadu ma samoro bende gombo mondo mi winje gimoro maber kabisa samoro ng'ato kale matek lakini wende gi miyowa mijingo kendo wende gi konyowa maber kabisa mane momiyo kata ka Saul ne koro King Saul ne samoro winjo marach kabisa to nonyalo luongo David mondo gwelne puch matin to winje maber to David be kane nomor kabisa to nomiel ne ruoth maber kabisa miyo weren gima bende samoro miyo spirit mar dhano kata mana chuny dhano bedo maber kabisa mama wan kende ka achiel kod jawer Eva Atieno en bende Facebook page Evelyn Atieno TikTok Eva Atieno M-Pesa Evelyn Atieno pesa ai ana kana ngene wan kande ka ngero kama dunga nya kum kiti mana kande wan kande wegi ilungo ni Bonyo Gerald wacho ne kande ka chel kon manager mar radio wach maber hallelujah dikete kande kono ko nyane nyis nane manager wacho ni mos na nyadendi no maber kabisa akaw mos mar radio wach maber to kapok odhi maber nikech samoro ji bende wacho ni to bende waneno kuwer mar YouTube to waneno wayiende to koro be na ma adier to kigonwa akapela moro mar wenda moro achiel Nyasaye nyalo ene monyalo Nyasaye nyalo gima kendo tiyo Nyasaye nyalo ene monyalo Nyasaye nyalo gima kendo tiyo Nyasaye nyalo amen erokamano jo kata ni Nyasaye nyalo kendo tiyo Kiswahili mora achiel Nimemtazama sasa nitaishi nimemtazama huyu Yesu nimemtazama sasa nitaishi nimemtazama huyu Yesu erokamano giwacho ni Eva be go kizungu to en gi wer moro ma kizungu kichak ingeke uzungu moro achiel kanyo yawa There is one God I want to speak about. There is one God I want to tell the world. There is one God I want to tell the people. One God, Jesus, one God. One God, Jesus, one God. The Savior of the world. Erokamano mdunga ahinya erokamano. Owadwa Sami Baba nowacho ni jawer bende onego bed ni ikowe gi gimoro.
Nowacho kosoko wacho. Kineno kogwedhe kabisa. Producer, yiena mondo wakete namba ne. Yiena mondo wakete namba ne ka. Wadhi chako gi Sami Baba nyalo bolo ka gima duong'. Kamano. Aneno kondiko ka ochalo jawer mano enyore chon to sani ong'a maber. Kech ong'e gik matimore ei kanisa. Ong'eyo weche jower. To ochalo bende jal ma bende kedo ne ratich jok ma bende lando injili. Lando injili. Koro miya namba ni cha. Namba 907 24 95 73 60. Kendo 07 24 95 73 60. Sami Baba, in koro timatima kamano to wach mondo wa gimitime lela wanyisa nsaji lela. Wan kage ilongo ni wacho ni ang'eyo jal matiyo ne is the best in Haluo songs. Kae to chuni nagi TV donge winjo ka duol no en bass as Sarah's case voice. Ber kabisa ber kabisa. Koro gima bende wada mondo wange kapok watieko en ni to jal ma bende samoro dwaro mondo miyo idhi werne occasions mage ma iwere to iyudi nade ka samoro ng'ato bende nigi chokruok mare ma bende samoro nyalo were gi kama kulungo kinyal deye. Nitiere jogo ma bende go dala gidwani mondo giyaw dala gi wer. Nitiere jogo ma bende nigi parties. Nitiere jogo ma bende yaw kanisa. Nitiere bende man jogo ma bende yana gi chakruok mar anyuola kaachiel kod liel ma bende ne wacho cha. Iyudi nade to gi ndalo mag samoro nyalo deye ne jok ma bende koro samoro neno odiochieng' ma kawuono. Erokamano. Namba na oseket kanyo to bende ne jogo mosedhi e YouTube, namba na be ni e YouTube kanyo. Ki search Evertien official dhi yudo namba na ni kanyo. To ng'enyne ji yudaga kokalo kuom namba. Inyalo gochona amako simu anytime. Mana namba achiel ni? Namba achiel no. An gi namba achiel chakre na tiek abed adult. An gi namba achiel no. Yo kino kionge nembni ariyo? An gi moko to nitie kuonde ma gitieto. Mara official. Ma is en achiel no nyaka nene. Yes, en achiel no nyaka nene. Koro kuom hawe maber an gi jower ma wawuotho godo. Kendo band iluongo ni The Joyful Singers Band. Kuom ng'wono mar Nyasaye an gi joma ose record songs bende ni kanyo. Wow. To events mwadhiye wadhiye birthday, nwasedhiye birthday moro mwawer maber. Wadhiye liete, arita magotieno gi wer godiochieng'. Nyasi moro amora kata nyombo. An gi ji e band kanyo mar Equal to the Task. An angeka gi ka wer kama to ka koro wan gi band. Ibo yudo ka kendo koro apogora gi kaka koro an ka. When tried, I've been tried and tested. Koro ka in gi nyasi moro amora made gomb ni jawer mayalo injili mondo bi. Namba na nitie kanyo wabiro biro. Rates ga very fair. En mana winjruok. Kamano. Erokamano. Band nini igo e gik mage? Piano kende kose tig migo ebe? Band na ni gi sani wago piano kende kulingana gi uwezo mar ng'amu gwela. To nikech poda haya gik moko. Ka wuon nyasi oyie na jagita. An gi jagita ma wuotho godo. Okay. To drum set be wanyalo haya. Koro wanyalo tingo full band. Minyalo go full band? Anyalo go full band. Koro ing'eni mano to nyaka rate ne dhi malo nikech gigi te. Ahaya gi kuom ng'ama chielo. Ing'eni nitie jok mong'iyo gi band ma gidwa goyo gineno kaka igo gita piano. Nikech gita be nitie ariyo. Nitie bass to nitie solo. Gi drums. To nitie drum set. To nitie piano. Koro kidwa full band oting'o gigo te. An gi joma nyalo go gigo. Gige mwaonge go. Tang'eyo ni mbele ka. Joma go gigo to ntiere. Nitie. Nikech nadwa kwane ng'ato vacancy. Joma goyo gigo nitie. Koro kawuono nyasi oyie ni wating' gigi te, to koro yudo ka pesa dhi malo matin nikech gigi ok inya yudo jawer ma nyaka gi drum set. Nyaka idhi haya. Manyiso ni bende ka bende budget bende tin nyalo biro mana gi sound. Gi nene ke. Flash disk. Ka budget tin tanyalo ting'o
studio waluongo ni studio anyalo ting'o studio to studio ni ka ng'asewer ang'eyo jal matiyone mokwongo mar ariyo dong iol kode kata an awuon ok abi gwedhora nikech en wer mang'iyogo koro ber ka japiano be ni ka to koro wawer ka ji neno live iluongo ni live weri gi studio ber kabisa an ka gi chunyo wan ka gi Sami Baba wacho ni chunyo nagi TV aseketo an wach pesa ok ngera go I know what is in the power of giving. Amen. This is very important. Yes. Wacho ni ange what is in the power of giving. Manu injili. Hapa ni gini last time you talked about it. Yes. Chiwo. Gimi chiwo gi chunyi. To ng'ato nyisi ni erokamano. Very important. Kendo tero ji mabor. Sami Baba erokamano kuom chunyi no. Wacho ni Evelyn Atieno tried and tested no very serious. Chunyi nagi TV joma dwaro gik mang'eny go ogol mana pes gi go. Owada wer gi full band ber. Onego chieng' moro nena kaka wawer full band. Very nice. Ipako Nyasaye thum mokwe maonge kelele. Erokamano maduong' ahinya kuom gajuang kamoro amora mitira ka thul makende mar medo goni. Erokamano maduong' ahinya kuom kete mana e chuny Onagi TV. Ni wan kande kaachiel kod iluongo ni Eva Atieno mabende gin mabende nwago mbaka en ni to brand building brand mare chalo nade. Wan kande mondo mi konye kaka onyalo gero brand mare kuom gajuang nikech en owuotho ka bende otemo mana gero kumoro mopogore kaachiel kod bide studio kende to wuoyo kodi nyaka kuom gajuang mondo mi ng'e kaka nyalo gero band ne achiel kuom konyo mondo mi ger band ne en ki subscribe YouTube channel mare to yudo followers mang'eny tiende ni sama ji ng'eny kamayo to bende nyinge bedo malo to band medo timore nade medo dhi malo. Yo kinyal bedo gi nying maduong' tin gi ji ariyo subscribers. Donge to kinyal bedo gi subscribers mang'eny to nyingi bedo matin. Matin ne kaka medo dongo to brand be medo dongore. Brand be medo bedo maber kabisa. Koro gima wakwai kaka Chunyo Nagi TV en ni kindly Sami Baba can I say subscribe subscribe YouTube channel kanyo mar Eva Atieno. Chunyo Nagi TV bende kik wi wil go. Nyaki follow, ti subscribe, ti lower. Koro ka imi yudo magi mang'eny kabisa. Ama namna gani? Wan ka gi iluongo ni Nyariro Dickson Jr. Mitinde Steve med ting'o jower mekwa malo poch gi pak ne tim Chunyo Nagi TV. Erokamano. Mano Gerald Bonyo. Opakore ne wuod Nyang'acha. Wuod Adhiambo. Ber kabisa. Kamano. Kokamano gima samano nyalo penji mana mogik en ni to Eva Atieno mae brand midhi dongo godo kose mbele ka idhi loko brand name. Brand ok anyal loko. Kinyathi konyuoli timiyi nying no ema idhigo. Nonyuola kochaka Evelyn Atieno. Nying no ema pod an go nyaka kawuono. Band mane Nyasaye omiya aluongo ni The Joyful Singers Band. It comes from the word joy. Nyiso ni sama wapako Nyasaye cha to wan gi mor moro e chunywa. Alamo Nyasaye nodong' mana nying no. Kaka medo dhi nyime odong' mana kanyo nikech nying no nigi sababu. Building brand ok yot. Kata mana bede Chunyo Nagi TV ka. Dong ma brand ema build. Ka wuok kata dhido ka subscribers omedore. Mana dier. Ka wuok kata dhido ka gwenda omedo sudo nyime nikech ido ka samoro nitie ng'ama nok ong'eyo ni nitie wer moro ma iluongo na ng'eyo nyal matiyo ni miwero gi Eva Atieno. Mano kaka dhino a build brand. Kanye ane Ramogi nya build brand. Koro mane brand madhi dong godo to Nyasaye mondo ti kodwa kuom ng'wono mar Nyasaye mondo water nying Nyasaye malo walandi injili e tunge pinje mopogore kamano. Oteni mogik ne jakanyanam kata wachni mogik. Wachna mogik anyalo bedo gi weche mang'eny. To gima daher wacho n'oganda mawinja. Gimwa dongo de piny ka en tiyo ne Nyasaye. Karango kone gi kone. Nyasaye no kende mwadongo. Piny okethore, piny oserumo. Gik moko timore matek, maricho be. To kimako Nyasaye, tido ka in gi ng'wono moro mar kalo kuom gik matimore ne dhano sani.
dhano okawo tich Nyasaye koyuma. Wakonyuru jower lando injili, wasopoturu jower, onagi mawinja. Wakonyuru jower makaluo mondo odhi nyime gi lek magin godo. Wacho ni gimi chiwo gi chuny maler, Nyasaye timang'o Nyasaye gwedho. Kata imiyo mana jawer siling 100, odhi lamo ni Nyasaye. To Nyasaye nyaka duoke lamo ni moro. Waheruru tiyo ne Nyasaye, kendo wadwaruru Nyasaye motegno. Mane wach ma an go ma anyalo nyiso oganda joma winja. Wadwaruru Nyasaye. Erokamano kapok watiko an gi ote moro kande Chuny Onagi TV abiro manyo u kendo abiro yaramo gi TV koni achop Kisumu dala. Amen. Chunya omor kaka ugero ne Eva Brand. Erokamano wan waruaki, erokamano duong' ahinya. Eva wachako gero chon. Ade mwagere kato dhi redio wach maber. Tadhiera mogi. Tidhiera mogi. Kendo sani gidwa teri kacha e ng'ato nosewacho ni nyaka dhi e Raoka. Raoka nyaka dhi. Ayie gi wachno. Donge iyie gi wachno? Ayie gi wachno. Mano ber kabisa kech yawuot lube matiyo kacha. Koro dang' ang'o ma dang' mondo miyo gikonyi kacha. Yawa. Nikech gerruok kaka oganda gero kamoro achiel en gima ber kabisa. En gima ber. Sami ting'ori malo kanyo bedi konyo ji mang'eny. Sane yawo bande ji chiemo gi nyingi. Yes. Ber koso ok ber? Aber. Nyasaye konyo koso ok konyo? Nyasaye tiyo. Donge, kamano nyakore mga juang kamoro amora mitako thul makena wagonero kamano maduong' ahinya kuom medo keto mana Chuny Onagi TV adundo jaluo. Agonero kamano bende ne Medusa mara amano kete momiyo chenro ne chopo ne kamoro amora mitire kawuok e studios mag Chuny Onagi TV nyaka kama intiere no mabende luongo kata ne Nelson Mandela Okore kaachiel kod wendona modhial. Mano nya injili nyadendi Eva Atieno mokawo thuolo mare mochopo kae ndiye kendo tich mar ariyo kendo go mbaka gi Onagi wa duto te kaachiel kod puonj mabende miyo jower wetegi gi mijing'o mabende temo medo ji. Wakawo thuolo makende magonyero kamano maduong' ahinya ni med tiyo tich maber, med iwacho ni kinda ng'wech. Donge? Kinda ng'wech. Kwa kamano mane tayo ni en Steve James aka Nyakwar Naronyo 1 Oritu Masane. Amen. Nyikwa Onagi, nyikwa joka Nyanam, mine kod wuone, ojende kod jodongo, yawuowi kod nyiri, okweuru. Gima ber osebiro kendo osechoponwa kamoro amora ma wantie. Wahere, waruake, wapake, wagwedhe kendo walande ne dhoudi duto matindo kod madongo. Ma en Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Wang jowi mamarwa, girwa mwageno, chopi mondo wambeki, siasa, weche somo, pur, ohala, kod dongruok, kaachiel kod chenro mamoko. Chuny Onagi TV, adundo jaluo.